Wekado mani mondi duoka ko wacha gi Junet ewi weche mawacho kaka sani ene oja ODM to osiro sirikal be gin weche mag adier koso gin weche miwacho ne ng'ama pako sirikal. Ing'eyo mokwongo owadwa manikani owacho ni macha ranking member mar ODM tadwa confirm ne en ranking member jakom mae party leader marwa makata koro koweyo ng'ama temporary dwaritowa nong'iso wa ni pok wadonje serikal Di doctor gi tim adwa ni winja tim midwa wacho no koro in miwuomisa ma watango ni en tim nikech ka gini wacho adwa ng'isi ni jogi dwa muomre jakom nowacho ni konyo Kenya kama nitie kama tek cha to Kenya pod ni kama tek makata ka winjo ka Junet wuoyo to wacho ni weche dhi maber apane oonge Kenya ka apane oa Uganda kata Tanzania Kenya ka weche podi wan kaka jo ODM pod nyaka wabed opposition nikech ne wachungi William Ruto to William Ruto nitie kaka weche nodhi mo obedo president sani ne wakonye nikech Kenya ne nitie kama tek kama ne Obuya wachecha to jogi madwa muomre kaka Junet ginigi girit jakomo miwa direction sapodi konyo cha wase konyo jogi wamiyo gi experts tijwa maduong' en ni gima rach nyaka wach ni rach gima ber nyaka wach ni ber sani kama wantie pod wan kama rach kabisa man ng'ato kikuondi koro kiwinjo ka Junet dhi pamo ne jomoko nikech ni koro odwa ketre ni en mong'e wach serikal wan kaka ODM pod wan e opposition wan kaka ODM ne wakonyo jogi gi experts go be warito gi mondo gimiwa report kaka weche ringo wadwa ni gitine jopiny nikech ne wakonyi ne wadonate mondo idhi kony itine Kenya wadwa winjo ministries wagi gibedo number 1 gikonyo jowa to watch 2027 gi watch siro serikal it is very early wawe muomre